Nyakaramogi Ajwang' ochopo kanyo sa achiel mamidhiambo. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi eneno weche manyien mag rameny piny mawaikoni midhiambo makawuono ma en chieng' tarik 5 dwe en mar achiel higa mar 2026. Odiochieng' mabende skunde iyawo e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae ne tam mokwongo mar somo higani mar 2026. Agoyo mos Nyakaramogi Ajwang'. Odiochieng' makawuono Nyakaramogi Ajwang' jofombo magwa nogoyo nyong'ong' e gwenge mopogore opogore mar mondo mi wane ane ni to nyithindo no deko skul e yo machalo nade. Kata kamano jonyuol yuago pek mar ngima masani koro gineno gino magiwacho ni koro omiyo moko kuomgi ok otero nyithindgi e skul odiochieng' makawuono. Kata kamano wang'eyo ni e jumani duto jopuonjre pod ibiro bedo ka dhi e skunde mopogore opogore ne yepo e tam mokwongo. Kopogore kod mano Nyakaramogi Ajwang' bende wang'eyo ni masiche mag apaya osebedo mathoth ahinya e pacho kae. Ka duol mochung' ne ritruok e apeyni ma pacho kae mano NTSA nyaka sani koro osechako chiwo puonj mopogore opogore ka bende gijiwo derepe mar mondo mi obed motang' ahinya te kindegi magi riembo to nyithindo dok e skul. Gine ni giriembo e yo makare mondo nyithindo duto ochope skul ka gingima. Nyakaramogi Ajwang' mago kaachiel kod mamoko mathoth waiko ni midhiambo makawuono bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 239600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, mbui maro mar X inyalo ndikonwa kacha Ramogi TV Kenya. Weche makamagi bende inyalo neno achiel kachiel kokalo e mbui maro mar YouTube ibiro yudowa Ramogi TV Kenya. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni kendo magi thuond weche mawamiyo pek. Driver alianza kuzidiwa na usingizi tuseme na uchovu kwa sababu wakati amefika Lwahaha, wakati ametoka Nairobi amefika Lwahaha kama amegeuka anarudi Nairobi tena na hakuwa na msaidizi, so amekuwa mwenyewe na hiyo gari imekuwa inakuja mwendo wa kasi sana. Kwan masiche magapaya medo jimbore kama tinende en mar ji 9 manyotho e masira e gweng' Makarai e apaya ma Nairobi ka ochomo Nakuru. Bookstop wanyalo wacho bookstop at least gisani to komedno ahinya lakini challenges wan ga uniforms gi wuoche kata mana boxes miting'o lep nyithindo gi. En ng'wech makagi kacha ka jopuonjre yaw skul ka moko kuom jonyuol to ywak e wi pek mar ngima. Ok wahero gimosebet kadhi nyime ni koro jotendwa mochung' mochung' ne kaka Secretary General wa Edwin Sifuna kendo minority leader wa Junet Mohamed koro giyanyre e mbui kendo e lela. Senator Eddie Oketch ochwalo dwaro mar thicho oko Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' mar ODM. Jokanyo mag ODM medo chiwo pachgi. Nyakaramogi Ajwang' mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni yie mar mondo mi bed kodwa nyaka e giko mar weche manyien mag rameny piny kantiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Jimoheo 20 osewito ngimagi e masira mag apaya e gwenge mopogore opogore chakre chakruok mar higani nyaka sani. Masira matinende en mar nyo timore e apaya ma Nakuru kochomo Nairobi kama ji 9 nyo othoe. Jafombo marwa Sharon Ong'au menyono matut e wi masira go mag apaya. Medruok mag masiche mag apaya pod medo kelo buok ne oganda mathoth ahinya to ne jowuoth mochano wuodhe magi e gwenge mopogore kindeni. Moganda doke tich to skunde bende yawo. E yotieno ma piny orugo kawuono wuok tich. Ji 9 nowito ngimagi e masira mar apaya manotimore Karai e wang' apaya ma Nairobi kochomo Nakuru. Masira mar apaya no ne oruwo nyamburko 2 mating'o jowuoth, kido mar bas kaachiel kod matatu. Moko kuom jowuoth manotonye masira no olero kaka masira no notimore. Driver alianza kuzidiwa na usingizi tuseme na uchovu kwa sababu wakati amefika Lwahaha, wakati ametoka Nairobi amefika Lwahaha kama amegeuka anarudi Nairobi tena na hakuwa na msaidizi, so amekuwa mwenyewe na hiyo gari imekuwa inakuja mwendo wa kasi sana. So wakati amefika Nakuru hizi mataa za gari zingine zikaanza kumlemea, so anafika mahali ana slow. So nikafika mahali nikaita conductor nikamwambia you need to talk with your driver. So wakati tumefika kwa hii mafuta tumepata kuna premium imetokea hapo. Ikaingia tu kwa barabara na ikaslow na sisi gari ilikuwa ina high speed, so there's no way angeshika emergency.
So wakati amejaribu kuihepa ndio tukapatana na Nissan head on collision. Watu wameumia, tumepata mainjari, wengine pia wamekufa. Tumepata majeraha. Mtoto mmoja tu kwa basi ndio amefariki. Kulikuwa na kondakta wawili. So huyu mmoja alikuwa anapigisha driver story na ule mwingine akamwambia, wewe sitaki ukae hapo mbele na driver, utoke hapo mbele uende ukae hapo nyuma. Dakika 10 hazikuisha ndo tukaona tukagongana na Nissan. Hata mimi mwenyewe nikaanguka, hata mimi nilikuwa napitia kwangu ndio watu watoke nje. Kaluwore gi komanda marobila hesabu county ma Naivasha olero kaka masirano ne otimore komedoni aluora makarai en kama masiche mag apaya jahero timore kata black spot. He was overtaking and came head on collision with a matatu which was going on the opposite direction. We have been able, unfortunately, we have been able to have fatalities which are yet to be confirmed, and a number of injuries. E chakruok mar higane, masira mar apaya ne oneno Burnt Forest kama ji ariyo ne owito ngimagi. Ka ng'ato achiel ne owito ngimane e apaya makatito kochomo Kindu Bay. Chieng' tarik 3 mar dweni, masich apaya ne ochako neno kendo e piny madongo ariyo, kama ok tin ne ji 16 ne owito ngimagi. E apaya ma Nairobi kochomo Mombasa, e gwenge ma Katumani, ji 8 ne owito ngimagi bang' masira mar apaya manoriwo bas mar Tamid kod matatu mar Naikena. E odiechieng' onogono, ji mamoko 6 ne owito ngimagi e apaya ma Nairobi kochomo Nakuru e gwenge ma Kikopey Gilgil. Masirano nojuko nyamburko 3, matatu mar Rift Valley Shuttle kod trailer 2. Jatend migawo mochung'ne apeyni Davis Chirchir ojiwo derepe mondo bed motang' kindeni. Parents help us as we enforce the safety requirements on our roads by ensuring that we do board vehicles which are properly licensed vehicles, which are not overloading, and then therefore keep our children safe as we go back to school. Koloso gi Ramogi TV, jalonye ritruok e apaya Godfrey Otiato oyango moko kuom gik ma jathoro kelo masiche mag apaya. Ido ka driver no riembo kata koya Kisumu to dhi Nairobi. To kochopo Nairobi to chako pange kudugo Kisumu. Okoyudo time mar resting. Overspeeding kata reckless overtaking. Nitiere kuonde moko magin sharp corners. Sharp corners gi bende hinyo gaji sana. Ochiwo paro ne kembe mag nyamburko mopogore opogore kindeni ma wuodhe otiap. Jo companies mag geche gi temo rush mondo gipang joma ng'eny mondo giyud customers mang'eny mondo gi make big profits. The supervisors mag these transport companies kindly panguru drivers moromo. Masira makawuono manotimore Karai ne okelo tho mar nyithindo 3 kaachiel kod joma dongo 6. Mamoko manoyudo hinyruok makoni kod kocha ne othiedh e osiptal ma Naivasha sub-county. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Nyakwa Ramogi Ajwang' to kapod wantiere weche ma otudore kod masiche mag apaya, en ni masiche mag apaya osebedo mang'eny e pacho kae kochakore e dwe mar 12 higa mokadho e kinde nyasi mag sikuku nyaka sani. Masiche mag apaya 31 osetimore e kind tarik 1 dwe mar 12 higa mokadho nyaka odiechieng' ma kawuono tarik 5 dwe mar 1 higa mar 2026. Otieno makawuono wamenyo kuonde ma masichegi osebedo katimore ka wachako kod masira manotimore otieno ma piny orugodo kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang' otieno ma piny orugodo kawuono masira mar apaya ne otimore mane gwengego mago mag Karai mane wang' apaya mano ma Nairobi ka ochomo Nakuru. Masira makamano ne ojuko bas, mano bas kido kata mano mar kambi mar Green Line mano tuomore kanyo kod nyamburko mano mar Nanyuki Cabs Shuttle. E kinde masira makamano ji 9 ne owito ngimagi mane masira manotimore odiechieng' makawuono. To ka wadok chien mar mondo mi wang'iane moko kuom masiche mosetimore e higani mar 2026. Masira manotimore kanyo kata manotimore tarik 1 dwe mar 1 higa mar 2026. Mano odiechieng' ma jo Kenya kaachiel kod pinje mathoth ne ruako higa mar 2026. En gino marach ahinya kaluwore ni
nitiere jomoko mano wito ngimagi e masiche mag apaya. E gwengego mag Burnt Forest nitiere ji 2 mane otho e masira mar apaya. Kopogore kod mano, wang' apaya mano makatito kochomo Kindu Bay. Ji 10 masira notimore, kata kamane masira makamano onge ng'ata mano wito ngimane e masira. Mak mana ni ji 19 no wito ngimagi e masira nohinyore, agoyo mos, nohinyore e masira makamano. E gwengego mago mag Taita bende nitiere masich bas manotimore, ka bende kanyo onge ng'ata mane otho, ji nodong' mana kod hinyruok. Ka bende bas makamano ne overturn gi dho ngere, kata ne olokore ma omiyo ji ohinyore, jogo mane nitiere bas makamano. Ka wadhi e tarik 3 dwe mar 1 higani mar 2026 e gwengego mago mag Konza Techno City amane wang' apaya ma Nairobi kochomo Mombasa, masira mar apaya notimore kanyo. Masira makamano ne ojuko bas kaachiel kod matatu. Bas makamano Nyakwaramogi Ajwang' ne en bas mano mar kambi mar Tamida mane otuomore kod matatu, kaeto ji 8 ne owito ngimagi. Kopogore kod mano, kapod wantiere wang' apaya onogo mano mar masira machielo mano timore chieng' tarik 3 e gwengego mago mag Kikopey mano e wang' apaya ma Nairobi kochomo Nakuru. Nitiere masira mano timore, masira makamano ne ojuko matatu kaachiel kod trailer 2. Masira makamae ne otimore kaluwore ni trailer moro mane wuok chien, brek mare nochot, brek kosechot to tuomo matatu mane nitiere mbelene. Matatu makamano nodhi otuomo trailer machielo mane rika oyieng e bath apaya, kaeto koro matatu makamano ne yudore e dier trailer 2 go, gino mano miyo ji 6 owito ngimagi e masira makamano. Kopogore kod mano, masira machielo mabende ne otimore mano chieng' tarik 7 dwe mar 12 mano higa mar 2025. Masira makamano ne otimore e wang' apaya mano ma Nairobi kochomo Mombasa, e gwengego mago mag Taita Taveta, kama ji 7 ne owito ngimagi e masira makamano. Watemo mana menyo ni moko kuom masiche mosebedo katimore e pacho kae. Masira machielo mane otimore mano ka koro wang'iyo masiche mane otimore kanyo e higa mar 2025. Chieng' tarik 10 dwe mar 12 higa mar 2025 masira notimore mano Moi's Bridge mayudore e wang' apaya mano ma Kitale kochomo Eldoret. Ng'at achiel ne owito ngimane e masira makamano. Ka wadhi mbele, mogo kuom masiche mag apaya ma bende notimore higa mokadho, chieng' tarik 13 dwe mar 12 higa mar 2025. Anyalo paro ni masira makamano notimore chieng' ngeso gotieno. Mano chieng' otieno ma piny ne rugodo chieng' ngeso mane en chieng' tarik 13. Masira makamano notimore e gwenge mag Karai mano Naivasha, e wang' apaya mano mar Nairobi kochomo Nakuru. Masira makamano ne oyudo nen masich bas gi gach Cyrus Jirongo. Kendo wang'eyo ni jaod bura machon mano ma Lugari Cyrus Jirongo nowito ngimane e masira makamano chieng' tarik 13 dwe mar 12 higa mokadho. Moko kuom masiche mabende notimore higa mokadho mano higa dwe mar 12 kende. Pani dwe mar 12 wantiere kod wuodhe mathoth kaluwore ni gin nyasi mag sikuku mag odiochienge mwathoro neno ka masiche thoth ahinya. Chieng' tarik 14 dwe mar 12 higa mar 2025 ne nitiere e gwengego mago mag Ekeronyo, Nyamira, ji 8 nowito ngimagi e masira makamano. Mano masira makamano mano juko matatu kaachiel kod trailer. Nen gino malit ahinya kaluwore ni joma kamago ne gin jogo mane wuok e nyasi moro kane gichopo kanyo ema masira makamano ne ojukogi. Ka wadhi mbele, moko kuom masiche mabende ne wamenyo ni ahinya to mago manotimore higa mokalo mano dwe mar 12. Masira manotimore chieng' tarik 23 dwe mar 12 higa mar 2025. Odiochienga maduol mochung' ne ritruok e apeyni mapacho kae mano NTSA nowacho ni masiche mathoth ahinya ne otimore chieng' tarik 23 dwe mar 12 higa mar 2025. Ka wang'iyo kanyo, kwan masiche duto manotimore odiochieng' onogo chieng' tarik 23 dwe mar 12 higa mokadho, wantiere kanyo kod kwan masiche 12 manotimore odiochieng'no. Joma ne owito ngimagi kata joma ne otho e kinde masira makamano gin ji 25.
Jogo mane wuotho gi tiendgi mane owito ngimagi e masira makamano. Nyalo bedo ni ng'ato ne wuotho to nyamburko ogweye kama no wuothe gin ji 8. Jowuoth gi gari kata joma ne oting'e gari ka koro ng'ato no wuok kumoro achiel kodhi wuoth kumachielo bende gin ji 8 mane owito ngimagi odiochieng'. Mano machieng' tarik 23 dwe mar 12 higa mokadho. Joma riembo apiko gin ji 5 mane owito ngimagi e masira odiochieng' tarik 23 dwe mar 12 higa mokadho. Joidh apiko kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni pillion passengers 3 bende nowito ngimagi e kinde odiochieng'no e masira mar apaya, ka dereva achiel bende nowito ngimane odiochieng'no mano e masira mar apaya. Ka wadhi mbele kapod wamedo mana menyo moko kuom masiche mosebedo katimore chieng' sikuku mano chieng' tarik 25 dwe mar 12 higa mar 2025. Nitiere masira mano timore e apaya mano ma Isiolo kochomo Meru kama nitiere miyo moro mane oyudore e masira makamano. En gino malit ahinya kaloni ni jodak e gwengego mane wang' apaya ma Isiolo kochomo Meru negi chamo sikuku ka gintiere kod lit kaluore kod tho mar miyono e masira mar apaya. Nyakoromogi Ajwang' kapod wamedo menyo ni chieng' tarik 26 dwe mar 12 higa mokadho masira mano timore mano e wang' e gwengego mago mag Nyakach mano kochomo gwengego mag Nyakach e kaunti ma Kisumu. Ma en masira ma bende ne oyudo jathum mano mong'ere kanyo kaka Javan Makajudo, kendo ang'eyo ni masira makamano no kere mbui ahinya, kendo ang'eyo ni ng'at achiel nowito ngimane e masira makamano. Ka watieko mar mondo mi wamenyni moko kuom masiche mano timore mano odiochieng' mogik mar higa mar 2025. Chieng' tarik 31 dwe mar 12 higa mar 2025 apaya mano ma Meru kochomo Nanyuki bende nitiere masira mano timore kanyo, kendo ji 4 ne owito ngimagi e masira makamano. Magi duto koro kelo kwan mag masiche mano timore e kind dwe mar 12 nyaka odiochieng' makawuono ma en chieng' tarik 5 mano kelo masiche makamago nyaka 31. Nyaka sani Nyakoromogi Ajwang' kwayo ne derepe en mar mondo mi derepe obed motang' ahinya nyato gi sani ma yaw skunde mar mondo mi giwere kod ng'we airititi mondo aduok chiena masiche mag apaya. Nyakoromogi Ajwang' mage moko kuom masiche mag apaya mane wamenyo ni wan kaka TV mar Ramogi, ka bende wamedo kwayo joriembo mondo obed motang' e apeyni mopogore opogore magitiyo godo e pacho kae. Ka wadhi mbele kod weche manyien, wadhi e weche motudore kod masira mano mar ruombruok mar orofa e kar dak ma South Sea, kama kaluwore gi masira mar ruombruok piny mar odorofa e kar dak ma South Sea, sirikal medo duodore kod weche ewi kwan orofa mane opuodhi mondo oger. Sani jatend migao mochung' ne weche udi kod chenro mag boma Alice Wahome wacho ni orofa mane opuodhi ne en 12, to jatend migao mar jotije sirikal Geoffrey Ruku to nyoyango 14 kende. Magitimore ka kambi gedo mar Abian Consulting Limited okoni onge kama ne ochwal negi samath mane chungo gedo no. Mana ka Walter Nyambagalero menyo pod dhi nyime ne ng'at achiel e kar masirano. En odiochieng' mar 4 mar chenro mar menyo kendo reso ng'at achiel ma pod ichich godo ni omok e bwo orofa manyongunyore kendo kelo tho mar ng'at achiel ma oseyudi madhi nyime. Ka ema sirikal medo yudore orindi maliet bang' jatend migao mar ute kod chenro mag boma Alice Wahome koni sirikal nopuodho orofa 12 ma ok 14 e kaka jatend migao mar jotije sirikal Geoffrey Ruku nyocha olero. I believe we are not here to we should not rush to give information. I'm now giving information as the minister in charge in terms of compliance through NCA. They have been here before. They have approval records for 12 floors. They don't have any other approval record for any floor, whether 2 or 3. They, according to the report I have, is that 4 floors were being added or were added. Magitimore ka kambi manyo gero odno Abian Consulting Limited obam kod lipot manyo sirikal oyango ni ne omiye samoth machungo gedo no. E barua ne ute fwambo e kambi no lero ni ne oluore kod chike mane omiye nyaka giko e kendo onge kama ne osechunge kod sirikal. So the next question is, what will you do if a contractor or a developer is not complying? Of course, he should be prosecuted. All the technical questions on what happened, as we said yesterday, will be answered by relevant institutions. Ekindeno,
Ofwamb kicho yango ni wuon orofano Yusuf Mohamed Yusuf ondiko dhoge kobila Malang'ata kanyakla kod midusa mar odno mane omi chenro mar gedo ka migawo mar kaunti mane opuodho chenro mag gedo no bende kino chop mar ndiko dhogi e kind sekta mamoko. We will deregister contractors. I will deregister if I'm told that the contractor was the problem. I will deregister the contractor. I will suspend the license of the architect if I find through the report that he went 3 other floors or 1 extra floor without approval by NCA. Magi timore kinde ma chenro mar menyo pod dhi nyime e kendo aput mara kore kod midhiero motele kod Duncan Ochieng e geto ni kiny weche no bed kare. We will stand with the family in terms of all the costs which are associated as a government. Finally, we expect to be done by tomorrow as far as the recovery mission is concerned. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Senator Mamigori Eddie Okech ondiko ne kuku mara tend ODM ka odwaro mondo othich oko Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' mar duond burano kod lemo mar jalup jalega senators manok. E barua ma ondiki gi kambi okinde mar Aguko Osman and Company magine okinde Eddie Okech, jatelo no wacho ni Sifuna osedhi ataro gi chung' mar ODM kendo nyaka kaune okang' matimore kamoko kuom jod bura mag ODM owuok oko mar kwayo achiel e kind jotelo kod jokanyo. Jafwambo marwa Chris Owino miyo waler mar wachno. Bang' juma achiel mag kwaro wang' kod goyo kor e wi chenro mar uso duond bura mar ODM e kind kweth motenore kod jatend piny William Ruto kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta, moko kuom jo od bura mar ODM owuok oko mar nego mach kendo reso joka machungwa. An gima lit na kabisa. Jakom pok kata kotieko dweche 2 e bur. Jothurwa to ni wasemana chako laro pati, wagore ayanga. Jothurwa wakudo wi jakom. Jakom ok neti kama. Wan kaka oganda kendo kaka jotelo dwani wanyis ranyisi mopogore gi mwaneno kaka timore. Ka nitie kama rach wadoguru chien mondo wakuothi kama ok nere. Wamiyo jachien teko. E botelo mar jalup jakom ODM Otiende Amolo kod jale kweth jod bura manok Milly Odhiambo, jotelogo wacho ni ywarruok makamano biro mana medo ketho duond bura mar ODM. Ok wahero gimosebet ka dhi nyime ni koro jotendwa mochung' mochung' ne kaka Secretary General wa Edwin Sifuna kendo Minority Leader wa Junet Mohamed koro giyanyre e mbui kendo e lela. To giyanyre weche monego bed ni wawacho wan kaka jopati. Kaka yo mar geng'o barruok mar ODM kendo temo duoko joka machunga e twech achiel, ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga koro okwamono luong romo mapiyo mar tieko gwandruok makamago. Kendo wawacho ni kumochopeni ber ka koro jatend party wa maen Oburu Odinga okonyowa mondo kik wabed ni koro wan mwaketho party wa wawegi, mondo luong sidienje mopogre party kae mondo wawach kaka wabro wuotho kanyachiel kwadhi nyime, nikech kwadhi nyime kama to wawe thuolo ni parties moko mwakia kata kumoae wakia kata jomorogi koro gidonjo kuom jowa to gisechako donjo to gik moko kaka dhi nyime ni bro mana medo gi teko mar donjo kendo kawo jowa. Magi timore gini ma Senator Mamigori Eddie Okech bende ondiko ne tend ODM kokalo kuom kinde mage Aguko Osman and Company e dwaro mar thicho oko jagoro maduong' Edwin Sifuna kuom dhi ataro kod chike mag ODM. E oboke mare, Eddie Okech wacho ni Sifuna osedhi ataro kod chung' mar ODM kaka winjruok margi kod duond bura mar UDA kaachiel kod wacho weche mag achaya ne moko kuom jotelo mag ODM. Kaluwore gi mano, Eddie Okech dwaro mondo ogol Sifuna e lemo mare ka jagoro maduong' mar ODM, jalup jale kweth manok e od bura mar Senate kaachiel kod chako chenro mar miye kum. Jotelo mag ODM bende ojiw mondo nyis picha maber kuom weyo luoko lepgi mochido e lela. Wawek siemo ni President Ruto ema ketho gini. Wawek siemo ni Uhuru Kenyatta ema ketho gini.
wane mwaketho gini kech President Uhuru gi Ruto pok waneno gi kama giwuok ayanga magiyanyore giwacho weche mok ger party to wakuodo wiwa kaka jotelo. Akwayo gi ng'wono gi muolo wadoguru chien kaka jotelo kata kok ni nikech wan to kwa paro godo Baba Raila Amolo Odinga. ODM osebedo gi ywaruok e kind kweth ariyo, achiel masiro lwedo sirikal mar Broad-Based kod machielo makwedo winjruok makamano. Kindeni ma auka mapek mar siasa dhi nyime kod yiengo duond bura mar ODM kwayo koro pedh e nyim ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga mondo ochung' motegno kendo reso yie mar ODM kuom nimo. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Hanya kwa Ramogi Ajwang' report mar Chris Owino emadwan wadhigo de yueyo mokwongo kata kama nasoma ne moko kuom ote aneno ka Fredrick Osuru ng'isa ka ini happy new year Joyce Mosna Wilson e studio Nyasaye okony pinywa oganda mathoth oselalo jogegi e masira marapaya asiro pacha Senator Okech ochopo sama koro SG Sifuna owewa gi kwe e ODM nyocha asire lakini odwa dhi ahinya otieno maber ni wuonwa Pastor Mike Osuru gi anyola na duto manitiere gwenga ma Utende kachiel gi wuon min oda jaduonga mano John Boma gi Mama Rose Boma ka gintiere Karachuonyo Kobila kachiel gi jokanyo duto maga Kaloisa Self Help Group mano Fred Osuru en Dandora Nyakora Ramogi Ajwang' med tudri kodwa wakaw mana yueyo madindo gi sani ka waduogo to bobedo ka waduogo kod sigana mamoko mano moriwo yepo mag sikunde mano yawa yanga odichienga makawuono kik idhi mabor. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabizwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Ketwangi kuom parino kaka en oling' na nasechako chich kode. Kiko tim gimora mora marach. Adhirange sani, adhirange. Sanjoko eni mondi ni winja, nitie gima rach motimre ni pari. Ang'o? En ang'o marach gi pari? Ang'o matimre? Anake kata gima ang'eyo gimoro achiel, ni nitie ng'ama otwe kamoro. Tungane kanyo. Nyalo bedo ni en oneno simbno. Ruto paki jothurwa an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Wadwaro nu iga manyien maber iga mar 2026 ma iga modwaro nu wamakre kako ganda mondo wang'ia ni wadhi mbele nang'o to mogik waherre kendo iga mar 2026 no bedo iga maberie mogik nikech Nyasachwa mane polo emwaketo mbele. Machiegni kendo Nyakora Ramogi Ajwang' e weche manyiena mag rameny piny. E kindeni masikunde yao kendo etam mokwongo mar 2026 jonyuol moko koro yuago idho malo mar omenda mag somo kagikoni gineno pek ahinya to kaluwore ni nengo malo nengo ngima bende en gino ma osebedo ka oridore kendo diyogi magitimore e seche makwana mar jopuonjre mane wuok mar yawo skul odok piny. Millicent Adhiambo gi ler mathoth.
Ka skunde yaw ayanga e tam mokwongo mar 2026. Picha mako mana jopuonjre manok kende e kuonde chungo nyamburko chal mopogore kod yepo mosekalo. Twakwa kod moko kuom jopuonjrego ginyiso buok eneno kwan mapiny mag jopuonjre wetegi mawuok dhi yaw skunde, kata kamano gilero ni nengo wuoth to omedi. The vehicles are not very much. The number is low. Not so great. Kwanza hiyo pesa yenye walituambia kwenda shule ilikuwa juu sana. 900 shillings and in generally watu tunalipa 750 kawaida. So imekuwa challenge. Kama nyathi dhi gi siling 100 beach. Sani gimedo gidhi gi 750. Jonyuol tokoni omenda mag somo omedore. Gino mamiyo gi pek e kindeni manengo ngima bende osebedo ka oridore. Kaka an gi jafom 3. Iyudo ka koro nino chako medore. Fio chako medi gi siling 3,500 e wiye. Especially wenye wako na watoto wengi. Naona sasa labda hata kukula inaweza kuwa shida kidogo. Ewi mano, eseche mapicha mako jonyuol kalalore kod saa enyiew gige somo mondo nyithindo doge skul. Giywago reyo ewi nengo gige skul ma odhi malo kaka uniformbe e kind mamoko. Bei omedre sana koro uniforms, books ok wanyal wacho books at least gisani to komedno ahinya, lakini challenges wan ga uniforms gi wuoche gi matindo tindo. Kata mana boxes miting'o lep nyithindo gi magi. Kama viatu sasa yenye nilikuwa natarajia maybe 2000 ni kama imeenda 2800. Kiangalia hapo awali zilikuwa bei nafuu vizuri, lakini kwa saizi zimepanda kidogo, ambazo sasa hii tunaona mlima sana kupata hizo vitabu. Jola makunde uso gige somo korka korgi to yango ni chuno gi nyaka gimed nengo mwandu kaluore kod ochumi modhi malo. Wegeche to kwano lal e kindeni manyithindo doke school. I don't know if it's the current economy, lakini unapata even the raw materials ambazo tunatumia kutengeneza hizi uniforms zinakuja kwa bei ambayo iko juu kidogo. So definitely na sisi pia the impact goes back to the consumer, is the customer. And festive season morning we expect on go bed ni sana wati yo maber. Mbele ni kanyo dibet samako okede no jawuoth minya ting. Sama wa expect mo ne wayud pesa ni kuka pesa onge, jo modu watingo onge. Ko hinyo jo ohala mag jogari. Uchumi pek motamo jonyuol kabisa. Koro uchumi duoko wa piny. Kwayo gine serikal chalo kamae. Our appeal that let the fee remain, not to be increased. Serikal mondo konywa ne nikech wakwamo gi nyithindo. Piny tek wamanyo matin nitie mwasetero, nitie moko mapok watero. Ging'inwa one way side, ging'inwa konchiel. Giduoknwa fee chien mondo janyuol bendo oyudie pek ma oyudie yot kaka nyarto nyathi skul. Skunde kaka skund primar Makisi, jatend skul no yango ni nyithindo manoke manyo yepo kakoro jiwo jonyuol mondo gol nyithindegi oko odhi yaw skunde kaka uwinjore. Nasema kwamba katika shule ya Kisii Primary wanafunzi 3/4 walikuwa wameingia. Naambia wale wazazi bado hawajaleta watoto shuleni wawalete, kwa sababu syllabus yetu ni refu sana, ndio watu waweze kukamilisha mapema. Watu wakienda kwa mtihani ipate ya kwamba tumekava the syllabus. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kapo duantiere weche motudore kod somo en ni kwan jopuonjre madonjo e grade mar 10 mamanyo thuolo e skunde mag senior secondary to ahinya skunde madongo maong'ere kaka category 1 ni malo bang' migawo mar somo chiwo thuolo ne jotend sikunde mondo chiw thuolo ne jopuonjre. Kata kamano, jotend sikunde pod nyalo mana choko oboke mag jopuonjrego to ok nyal miyo gi thuolo nikech migawo mar somo pok omiyo gi ratiro mar chiwo nafas nyalodia. George Juma nigi lerno. Sikunde mag senior secondary sani odich motelo ni chakruok mar somo ma jopuonj mag grade 10 machakore tarik 12 mar dweni. Abiro mana nono gik matin kuom jopuonj, asewuoyo kodgi, gisemiya ler mana dwaro, koro adhi mana prepare mondo akel nyathina tarik 12 kiyawo skul. Chiendo ma omi pek ahinya e skundegi en manyo thuolo ne jopuonje madwaro donjo e skunde mopogore opogore bang' migawo mar somo chiwo thuolo ne jotend sikunde mag skundego mag senior secondary mondo kochiw thuolo ne jopuonjre madwaro thuolo e sikundego. Thuolo ni obiro bang' jonyuol mathoth chiwo ywakgi bang' moko kuom nyithindgi yudo sikunde mok gidwar ka moko bende koso thuolo e skundego mag senior secondary. Wangu alikuwa ameitwa day school
kule Turkana, na day school kutoka Narok mpaka Turkana ni mbali sana, na nimetembelea huku niombe nafasi ili mtoto wangu apate mahali karibu nyumbani. Tunashukuru serikali juu tumeona kwa mitandao ametangaza kuhusu barua za manual, sio zile za sister. Sikunde mathoth ahinya mago madongo kata national school yudo kwayo mathoth mag jopuonjre madwaro thuolo e grade mar 10, kwan ma oingo kata kwan ma jopuonje ma skundego koro nyalo ting'o. E giko mar odiechieng' ma kawuono, sikunde yawuoyi mar Kanga e kaunti ma Migori ne osudo kwayo mag jopuonje malo 200 ka japuonj maduong' mar skundi mar Kanga Ruben Kodiango wacho ni thuolo ma gintiere godo nyalo marom jopuonjre marom 100. The capacity man wadi clear about 600. So from 600 no aneno ka nitie jomose transfer to other schools. Kura ng'eyo ni wanyalo bedo gi thuolo ma about 100 mondo wabwa fail. Kodiango wacho ni kaka sikul bende giseketo ikruok mamoko motelo ne chakruok mar somo mar CBC. We are ready infrastructure wise, one okay to the pathway ma obro kao mang'eny in STEM. STEM will do 60% plus. Still a challenge kidogo en mar art and sport science. Kwan mamalo mag jopuonje mamanyo thuolo bende nenore e skund yawuoyino mar St. Pius Uriri maidore e sub-county ma Uriri. Kalno omewa nyithindo 563 to kakoro waduogo ka dwaro ni malo mar nyithindo. Sani wan gi nyithindo 450 mosekwayo. Ka opogore kod chenro mar manyo thuolo ni jopuonjre e skunde, thoth sikunde bende koro pod dhi nyime kod keto ikruok moto ne chakruok mar somo ma jopuonjre mar grade 10. E kinde limbe marwa sikund nyiri mar Kadika ne wayango ni moko ikruok madhi nyime gin moting'o loso chenro mag puonjo mong'ere kaka timetable, chenro ma bende koro kelo wich bar ne sikunde. Jotend sikund ni wacho ni chenro kaka idhi puonji kata timetable ok yot nikech chenrono mar puonjo ne jopuonjego ma bende koro pod somo e laino mar 844 nyaka koro bed machalre kod mago mag jopuonjre ma somo e laino mar CBC mochopo e grade mar 10 nikech jopuonjegi duto dhi puonji kod jopuonj machalre. E skundni mar Kadika, chenro mar tiego jopuonj madhi puonjo senior sekondar bende dhi nyime ka sikulni chano manyo jalony manyalo konyogi e tiego jopuonj duto maromo 77. Kuom jopuonj 77 e skund nyiri mar Kadika, mano jopuonj maromo 36 kende emosetiegi e somono mar CBC. George Juma, Ramogi TV, Migori. Moko kuom johala kod weg ute e dho wath ma Wichlum e sub-county ma Bondo ochwalo ng'ur margi e wi gino ma giwacho ni ichunogi mondo gidar kendo iketho utegi mondo ochiw thuolo ne gedo mar kar kano rech ma olos e yor lony manyasani. Sirikal mamalo kokalo e migawo mochung' ne nembe ochako chenro mar gedono madhi muonyo omenda milionde ka koro giseyo tend kaunti kaachiel kod sirikal mamalo kuom rem chiwo oboke moyiedhi e wi kawo lopegi ne gedono. Weg ohala kotelnegi kod Charles Ndaga wacho ni negipo ka chenro mar gedo chakore e dwe mar 12 higa mokadho e lo manegi kodesa kowuok kuom tend kaunti ma Siaya. Gilieko ni ne onyisgi gi dhok mondo gidar maonge notice moramora gino ma oketho ohala mekgi. Kata any written document wanya chao godo wuoth nia joma gedo joma timo gini en ng'ano giri mondo oyud kama nyalo gie gino se affect wa masao ni samo weni tenants mane wantiere ute wa jok manodake dhano sedar onge tenants ma wan godo sani ohelni manatimo kuondego olor gidhi bagi chilo nyaka ute makata kaka dani gol giri e ot bende is a problem kech kodi feel kidonjo to nganya donjo ni angawa ni trespass. So na po chieng' moro korna wach ni dwara Wichlum ka gi jakom na biro piyo piyo na kawa piko mabiro piyo piyo ma yudo jakom mwaluka ma jakom okona ni udi go kori muko joma muko wachwa malo Nairobi ni udi go kori muko takona ni jakom anadwaro mna notice letter to kona ni notice letter ok gindiki an gi masin kanyo masini no geng ma gimora mora onge mogole yodno kaka ne jogo biro mochiele kanya chaka duogo ni kamoro ne giweno tuchi ni nyalo golgo gik moko ayudo kaka kanyo bende giloro
Tan gima nanyalo kwayo county government ma Siaya mondo ng'iswa boundary mar Wichlum market to gi Wichlum BMU, nikech aneno ka gino kelo shida kind jo beach to gi market kiano gi kanye to beach be kiano gi kanye. Nyakora Mugejwang yena mar mondo mi wakaw yo madundo kendo kata kamano asoma ni moko kuom ote ma omedo chwalo no. Wilberforce Otieno ng'isa kae ni happy new year, wacho na timo mos makende kuom joma owito jogegi kokalo kuom masira magapaya. Akwayo all road users to be keen on the roads, wasik mana ka walamo mondo Nyasaye omed telonwa e roads. Wacho kanyo ni Wilberforce Otieno Wood North Kanyamkago. Nyakora Mugejwang wakaw yo madundo wadogo kod weche mag tuke, kikidhi mabor. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Higa manyien ochako 2026 janeno maro kange ni pange nango, lakini Nyasaye ni kodwa te. Omiyo an kaka papa vikangisi ni higa ni aiko ni mathoth sana. Med mana bedo kodwa kae. Happy New Year Nyakora Mugejwang and a prosperous 2026. Eweche mag tuke en ni jotugo machona mag Harambee Stars e alwora ma Kisii sani kwayo jok manie sekta mar adhula e pacho kae mondo odhi e kor gwenge mar manyo jotugo manigi were kaka yo mar nyayo tuke adhula e pacho ka. Kane giloso yo Kisii e kar chung'od bura ma Nyaribari Chache, jotugogo kamoting'o Musa Otieno, Francis Onyiso kod Henry Motego nowacho ni adhula mar Kenya rang'iny mare nyalo dhi malo kapo ni omany talanta e kor gwenge, ka bende gikwayo ni kocha mag adhula ma pacho kae mondo omed puonjo e rang'iny mamalo mar bero tuke adhula. Wazee walikuwa na support. Na nafikiri ni sisi kuleta mpira hapa nchini iende kwa level nyingine. Lazima tujipane mashinani, lazima tuoneshane na vijana, si tournament pekee. Kwanza lazima tuwapatie makoches mafunzo, kwa sababu huyu mchezaji unamwangalia wakati anafanya ball control, unaona ako na hiyo idea, lakini utakuta ni kitu kidogo hajaonyeshwa na sio makosa yake. Pipi hao vijana wetu vile wamefunga shule wakibu fit ama busy, kwa sababu wangekuwa idle, wangekuwa naenda huko. Tumeshukuru na ushauri wao. Ile kitu muhimu wamesema, chochote unachofanya lazima uwe na discipline, ndio kitu ya muhimu. Vijana wetu sasa Waibeno wamepata mafunzo, sio Waibeno peke yake, ni dunia mzima. Tuke mag FKF Youth League manitimo e kor gwenge mopogore opogore ochopo e giko mare. Jolocha nosidhi e counties ma Mombasa, Turkana kod Kisumu. Tuke makamano gin mag FKF ma itiyo godo mar bero adhula mar rawere e chenro makamano, ka chenro makamano isiro kod FIFA. Tukego kelo kanyakla rowere manyiri gi machuo mani buo higni 15 kod buo higni 7. FKF geto timo lokruok ne tuke makamago ka iterogi e rang'iny mamalo.
Pande ya talent iko mingi kwa mtaa. Unajua pale nini talent iko mingi kwa mtaa. So kitu tunaweza wakuje wa Tim mar Manchester United oriembo etich kocha margi Ruben Amorim okinyi makawuono. Maeri en banga timno dhiamodhi gol achiel kuom achiel gi Leeds United nyoro. Manchester United nyaka sani nigi points 17 tok Arsenal masani otelo e league kendo giseloyo mana tugo achiel kuom tukegi 5 mokalo. Maeri timore mana odiochieng' achiel bang' Amorim wacho ne telo mar Manchester United ni mondo owe thuolo otitije kaka kocha ma ok odonjruok kode. Nyakora Mugia Jwang erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar weche manyiena mag rameny piny. Ken Odiwuor ng'isa kae noneno weche manyien e yo makare ka intiere Chagera mano ka Bondo Kasipula. Nyakora Mugia Jwang gi kanye mwachopo gode giko mar weche manyiena mag rameny piny. Warom kendo kangoromo kanyo sadek e kinde mangwa kelo ni weche manyiena magoimore. Oriti masani nyinga Joyce Oduor nantiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka.